osuru, uchumi, kod mathoth mana kama wantiere kar kae. Ukinyi makoni nyakora mogi jwang'an gimoni mara daido thuolo matwa kod jolony e sekta mar uchumi mapacho kae mondo morang'ane ni piny Kenya to chung kama chal nade. Mokwongo kaponi nitiere gigo mane becho mane nitiere paro mar chik mar omenda. Ageno ni pare nyaka sani en wach maliet manomiyo oganda mathoth owuok odonjo ndara. Josiasa bende noriwore kodgi mabende bang'e oduogo wach ni ero nitie jogo mane oriwore kodgi achiel kachiel mano e wechegi mag ng'anyo mawacho ni ne ok omiyo gidhiro ahinya mise magi mane gintiere godo e chenro mag ng'anyo kaka ne dwarore. To dibed ni lek mane gintiere godo mar golo oganda e ndara koso mag rito nyaka thuolo moko mag dweche 3 kata 4 kal mondo mi giduok chenro moko mag sirkal mane chano e wechegi mag omenda mondo mi onen jopiny to bobedo gi paro machal nade. Bang' mano jatend migawo manyien mar omenda nodonje tich mano John Mbadi CPA mabende tinende oseloso kalieko ni moko nitiere mane becho e Finance Bill 2024 mano wit oko duto. Iwacho kanyo ni ka wacho no wit nyathi kachiel koda ka nyaka pi teka mane nitiere no chal nade nyaka sani kama nitiere kar ka kiwacho ni moko mabecho nyalo yudo thuolo mar duogo to mabecho gi negi becho duto kachiel koda ka paro mano mara bero chenro mano mar pei kata ng'eto ming'ado jogo machudo. Nitie ywak bende nitiere omenda manok ahinya miore counties chenro ma counties dhi chung'e machal nade makon mathoth arwaki ni wuoth koda ka nyaka giko mar chenro en saa 3 osekalo dakika 29 wadhi nyaka saa 4 dakika 55 ka dakika 50 kanyo ka watieko wadhi bedo gi thuolo mar ng'eyo gigi mantiere kar kae. Magi ok datim kenda asekone nitie ka giwelo modhi twak koda achiel kachiel nyaka giko mar chenro. Okinyi ma kawuono antiere kae koda jolony e weche mag uchumi ang'ami gi thuolo mondo miyangi moswa achiel kachiel. An gi mor mar bedo e twak kanya kora mojwang' kod Shila Ulang men jalony e wechegi mag uchumi. Shila yawre kendo machiegni. Oyawre Cleophas. Kama chelo bende nyakura mogi jwang' wantiere kae koda jalony e weche mag uchumi CPA EVANCE OGUTU. Oyawre kendo machiegni. Oyawre Cleo. Nyakura mogi jwang' noko pangi ne adhi poka bedo ka kod jo Migori kata jo mae kaunti ma Migori mondo mi wabedo ka achiel kachiel. Adhi miyo gi thuolo mana mondo mi angi konwa paro mantiere kar ka. Mokwongo en paro ma onyacho ni en ma awiye ka jatend migawo loso to wacho ni kadwaro nitiere mag kelo chike manitiere nikech ne gin amendment bills kama ne gintie ka. Kakoro neno ka gidhi thuolo mar duogo gidhi ketowa kama chal nade chako di CPA EVANCE OGUTU mondo mi lernwa ne kama onya bedo kaka wantiere tich ma CS CPA John Mbadi osetimo nyaka sani kotende kod kaka medo usuru. Mane penjo mapenjo kawuono medo usuru ni eyo ang'en ng'ato penjo kacha ni medo usuru eyo mane penjo mantie maduong' ahinya mondo waduok kawuono. Erokamano ahinya Cleo. Ing'eni seche duto miwinjo ka japiny winjo oko kanyo ka owuoyo chik mag omenda to paro mabedo ga kuom japiny seche duto ni nitiere kaka sirikal dwa medo ne usuru nikech pok ging'eyo ni chik mar omenda nitie clauses moko manyalo bedo ni hinyo japiny ma sani kaka nitie nenore kaka hinyo japiny ma nyaka walos ne changes to nitie moko ma japiny ne nigi nafu to koket chik no to yudo ka japiny dhi yudo pek. Omiyo chik mar omenda mokwongo kane CPA John Mbadi who is my senior the profession nodonjo office ne wan gi expectation mang'eny ne nitiere kaka odhi konyowa mondo mi pek mar ngima mane japiny osebedo ka nitie goni obed reduced. An gima nyalo wacho for the duration makoro no osedonjo nowacho ka entie kacha ni chik mar omenda the Finance Bill 2024 did not require amendment. En gima nonego go piny. E gima omiyo kane wajowa matindo nodhi ng'anyo nowacho ni reject do not amend. To gima chanda gi CPA mapok obedo very open ni kosekawo office mar CS ni to wacho ni nitie 45 clauses moko mane bere Finance Bill 2024 modwa duoko iwinjo. Seche mano wacho ni reject do not amend chan waneno ni the concept kaka ne gicho bedo structured no kwane kama odhi kelo go yot ne japiny. To wacho ni nitiere sections moko mane ber magi neno ni gin gi pachgi to ningo be ni bed amended. En no Cleo
those amendments kane jopiny pok ogone wabunge koko, ne giseketo memorandum amendments mane gi propose to the committee niya one clause nigi clause nigi clause ni modwar amendment, but japiny kaka ne nitie to nowacho authoritatively ni finance bill 2024 ok wane berne, nikech kata finance bill ma 2023 was under litigation makoka nyocha Supreme Court oyie niya there was adequate public participation monego bed notimore nade odhi mbele. These 45 clauses ere kaka gidhi konyo japiny, to ere kaka gidhi hinyo japiny? Sani nitie chike 4 mapani CPA John Mbadi otere bunge. One en tax law amendment bill mang'iyo the general administration, gima ochala umbrella duto ma kaka osuru osebed kichoko to gi areas magi fail ni nitiere gaps monyalo keto mondo mi loopholes mosebedo ka ji chamo osuru ok donjne sirikal, gidwa kawo chike manyalo konyowa mondo mi gaps go otimno nade odin. Mar ariyo en procedures mano be noketo to gi public finance management bill number 3 and number 4. Gige duto ong'iyogi kategori ariyo, oneno ni nitiere manyalo kelo yot to nitiere adieri king'iyo the amendments ma CPA John Mbadi kelo dhi kelo kendo pek. Koro wabro bedo ka wabro ng'iyogi ni en mage madhi kelo yot to en mage madhi kelo pek, nikech an adwa compare October 2022 kane sirikal mar Kenya Kwanza donjo, the bottom up economic transformation agenda, to gi October 2024 wang'iye gi jowa motiyo, both itiyo ne sirikal kata itiyo ne private. Ing'eni 2 years onego bed ni inflation nitie, nengo mag gik moko be medore, to ng'ama ne an 50,000 to October 2022 ne nyalo dhi dala gi almost 41,000 something, to sani ki an 50,000 tidhi dala gi 39,000. Ang'o miyo magi timore? Ere gik ma wasebe, nikech adieri onego bed ni progressively nitie kaka gigie bedo gi mnafu, ok ni kaka ngima medo dhi mbele te kaka imedo hinyori. Ne kaka gik moko wasebedo kwa kelo gi to wakelo chike, sani wawacho ni chike go bro konyo japiny. Ing'e ni housing levy mano ket at 1.5 cha en onge pre Kenya Kwanza.